Nyambagalero nyakono mugajwang'en wacha bende wakelo mana bang' dakika machuok kende kata kamana tieri wach machielo kama Cardinal mar din Lejo Maria Daniel Okoth otang'o siro okang' mokawo kod riwruog siasa mar Azimio mar temo dwaro ng'eyo adiera ka otenore kod duoko mar yiero maduong' mar higa mokalo. Otang' mane wuoye kanisa mar Lejo Maria mar St. Peter mano mayudre boma ma Migori wacho ni jakenya mora mora nigi ratiro mar ng'eyo adieri ewi chal mar yiero no. Neno ka ng'wech nitie matek kendo neno ka jowa ma jo Azimio oyawo ng'wech matek kabisa. Gima ng'eyo ni ok anyal kwer bende ok anyal wacho ni gima gitimo rach. Nimar ng'ato ka dheri okwal tifwenyo nitie dheri kamoro inyalo lawo dheri no gi yore duto ma deyudgo dheri. Kata kamano wakwayo kata kilawo dhiang' to gilawo dhergi ni e yo ma mos yo mar kwe kaka seneno ka gitime makamoro amora ma gidhiye kokonge waket kwe kaka jopiny kendo waket kwe makik wakel koko moro e piny Kenya tadiera kanitie tadiera mondo nere Raila yud hakine kapo ni oyomba adiera yo maler to yud mana hakine to kwe ma mondo bedi kik wadonjie tungni moko mok kare lose area maber mondo oyud hakine konyalo dwaro haki mare. Kaka Lejo Maria ok wadonjre siasa kendo pok wadhi jatendwa pok odhi e State House bende chunywa ok gomb dhi e State House no e yor siasa. Wanyalo dhi mana ka nitie yo moro mochunowa mar sirkal lakini ki yor siasa hapana. Kata jatendwa Pope mar Rafael okwero mano bende ok odwar weche mag siasa maricho.